Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Oyaore jane oimore janeno mar chuny onagi TV odiochieng'ni eri ma kawuono mar wuok tich. Mano wuok tijno ero maber. Wuok tich mokwongo. Dweni eri mar 6 higano ero mar 2024. Mabende en tarikno ero 3. Waneno kanyo ka dweni ne ochakre kanyo chieng'no ero mar ngeso. Mabende nyasi no ero mar Madaraka ne obage gweng'go eko ma Bungoma e alapno ero ma Masinde Muliro. Weche manyien maber osechopo e mesa midhiambo kae koro thoth ahinya kendo waneno ka ng'eny gi gin wechego eko mag jogo eko mabende koro owito ngimagi. Gino ero mabende wanyisou en ni seche moko mutiyogo apaya kata gimoro amora mitiyogo iwachoga ni bed akicha nikech ok ing'eyo. Kama dhi tayo weche manyien midhiambo ma kawuono en an Gerald Bonyo. Wachako kanyo gi wechego eko mabende otuch. Aneno kanyo ka obila ariyo bende koro itudo kod weyo thuolo achich moro mane obwodho e tesend obila mabende koro ne odok omaki odiochieng'ni eri ma kawuono. Kamachielo kanyo waneno wechego eko mabende iwacho kanyo ni ng'ano ero mabende odiochieng'no ero manyoro ne ogoyo obila. Mano rawerano ero mabende jahigni 19 koro to gikone ne omak kanyo gi apisas. Ka jatend pinyno ero ma pacho kae mano migosi William Samoei Ruto koro to ne ogoyo kogno e winjruokno ero kod pinyno ero mar Amerka yorego eko mag nyayo kwe e kindgi kod pinyno ero mar Israel gi Palestine. Mago kod mamoko machiegni e winjo wechegi eki e yorno ero mar adimba. Kaneno kanyo ka iwacho kanyo ni joalago eko mabende koro uso e chirono ero mar Limuru koro odhiambono ero manyoro ne okwano lal mathoth bang' kane mach omuocho e chirono ero kendo ne ketho mwandugo eko mabende koro nengogi pok oyangi. Kane joalago eko wuoyo gi wang' jowi eri mar Chuny Onagi TV ne giwacho kanyo ni gino ero mabende dine kel majno ero bende koro pok ong'ere ka koro gikwayo sirikalno ero mar kaunti no ero ma Kiambu mondo koro konygi giyud gigo eko mabende koro ne olal. Ka giwacho kanyo ni jogo eko mabende koro nego mach ema bende ne odeko mar chopo kacha ni de gichop chon to gigo eko de oresi. Sasa ni watu 20 something biashara yao ilichomeka. Na sasa tunaomba serikali wawe hata wale wanaharakisha mambo. Juu hii serikali zimamoto iko pale juu. Na sasa walikuja kama mambo isaharibika kusachomeka kwote. Ndio maana walikuwa wanakuja.
Wakiulizwa wanasema gari yao imeharibika. Na huu moto wenye ulianza na ile masaa yenye fire brigade walifika hapa, kama wangelikuwa karibu, hii moto haigeathiri ama haigechoma hizi vitu ama hizi biashara zetu hazigemalizwa kiasi hiki. Saa hii biashara zimeisha kabisa, zote zimekuwa jivu. Nilikuja nilipata moto ishaingia katika biashara zetu kabisa, so hatukujua chanzo zake, lakini we doubt inaweza haiwezi ikakuwa sana, hatuwezi tukasema ni stima sababu hata stima zilizimwa tukiwa area. En wach no ero malita inya ka koro johala go eko ma bende koro wuok e kaunti no ero ma Kiambu koro to wito mwandu gi mathoth sama bende uchumi mar Kenya koro tek. Ka wadhi mbele kanyo wayudo kanyo ni dhano go eko ma kwan gi diromo 2 koro to ne owito ngimagi e masira no ero mar wang' apaya ma bende ne otimore e apaya no ero ma Nakuru ka ochomo Eldoret ka koro ji 3 to koro ne ochwale od thieth no ero ma Nakuru County Level 4 Hospital. OCPD no ero ma Nakuru Town mano migosi Anderson Njagi ne wacho kanyo ni masira no ero ne oting'o kanyo Nissan kachiel kod trailer ma bende trailer mane riembo e ng'we arititi koro to ne obayo ma bende koro goyo Nissan no ero mane ni e bath ndara kanyo. Lori ilimpata akiwa kwa stage, akiwa zile kwa ile shughuli yake ya kubeba abiria, na ilikuja ikaanguka, alafu ndio ikawapata penye walikuweko. Lakini imeweza kumaliza, imeweza kumuua na hata imeua bado driver mwingine mwenzetu, lakini huyo hakuwa ndani. Walikuwa wamegojea gari nyingine, alirushiwa hii. Ilikuwa side za Eldoret. Na hata trailer ilikuwa inaenda Eldoret. So trailer ilikuwa speed sana. So after hapo kwa roundabout sasa ilikuja ndio ikaanguka ikipiga kona hapo. So ilikuwa inabeba kileni. Kawadhi nyime kanyo ni chendo no ero mar thieth ne orochore kaunti no ero ma Kericho. Bang' jochiw thieth ma bende koro dirom 100 kod 70 kod 50 kod 2 ne obago ng'anyo ka giwacho ni kuonde go eko ma bende koro gitiye kata alwora go eko ma gitiye koro to ok gin alwora go eko ma bende nie yono ero makare kata ok gin alwora no ero ma bende koro ber kane gichwalo kwayo go eko 10 e bunge no ero ma kaunti no ero ma Kericho. Enda kinyume na makubaliano ya kuwaajiri maafisa 70 wa kliniki na kuwapa kandarasi za kudumu. Aidha, Kibore ameitaka kaunti hiyo 3,000 hadi shilingi 15,000 kando na kutekelezwa kwa mkataba wa mwaka. Mpaka hayo maneno yote yatekelezwe. Leo tumekuja hapa South Rift kwa sababu hapa pia kumekuwa na vitendo vile ambavyo vinaudhi kisheria. You can't have a person on contract from 2012 until date. You can't have a person on contract from 2018 up to date and the terms and conditions are not favorable. The economy is not favorable to anyone, and we want to urge the county government of Kericho, from the promises of the governor when he was seeking election, he promised that he's going to confirm our colleagues. Yes. So we want to push that. Yeah, he takes up his election pledge and ensure that our colleagues are put on. Kawadhi nyime kanyo ni moko kuom jotelo go eko ma bende koro wuok e kaunti no ero ma Kericho koro to odiochieng' nyeri ma kawuono ne osiro jalup piny ker mano migosi Rigathi Gachagua mar neno ni duond bura no ero mar UDA ok obedo kod pogruok moro amora sama koro iwacho kanyo ni koro pogruok mienjo e duond bura no ero ka jotend rowere e kaunti no ero ma Kericho ne onyiso jotelo ma osebedo ka koro bayo wacha ne jalup jatend piny ni mondo koro owek wacho weche go eko ma bende nyalo kelo pogruok e duond bura no ero. Asaf kala sana nebo analytic chemistry weron tara chemistry ak tugu ak the secondary school yo le irtanguno na boroine bas amage jamoda sikadai mheshimiwa John. Nataka kuomba wale viongozi wachache katika bonde la Ufa wanataka kuleta maneno katika hii chama ya UDA, wanataka kuweka maneno katika ofisi ya deputy president, kusema ya kwamba ama kuambia Kenya
Hiyo sio maneno ya Wakalenjin, ni maneno ya wale wenye wako na tumbo kubwa, ambao sisi kama Wakalenjin na tuko hapo. Kuna viongozi wawili watatu wanakosesha heshima naibu wa rais. Tumeona wanazunguka na pesa. Hatuna shida na pesa yao, waendelee na pesa yao, vile walipata hatujui. Mwingine tunasikia anasema yeye ni kiongozi mjumbe, alichaguliwa lakini haendi parliament kwa sababu parliament wengine wanaenda kunywa chai na vitina. Sasa nauliza, wewe ulichaguliwa kuwa mbunge, unaenda Tanzania kufanya kazi gani? Na bunge ya Kenya hapana iko Tanzania, ama iko Tanzania? Kama hauna heshima na naibu wa rais, inamaanisha wewe hauna heshima na rais mwenyewe. So the moment we give respect to the president, we will also respect all those who are working under the president of the Republic of Kenya. So our friends wenye wanaongea as if ati wanataka kutuambia ati kawadhi nyime kanyo ni obila goeko mane obago nyasi noero mar madaraka mabende ne otimore kanyo tarik 1 manongeso noero ma okalo e kaunti noero ma Bungoma. Koro to sayo piny owacho akoro giwacho ni gionge chiemo kod lewni goeko mabecho monego girwak, ka giwacho ni ngima bende koro sani osebet matek tweta. Kufika wakati wa tea break, chai ya saa 4, Kenya polisi sisi tulikuwa tuletewi, but other departments walikuwa wanaletea watu wao chai. Sisi tumeamshwa saa 9, tumeenda uwanja, tumeenda uwanja 5 juu uwanja ilikuwa mbali, tunabebwa na malori. Alafu baada ya rehearsal saa 4 hakuna kitu ya kula. I'm calling upon the CS Mr. Kindiki and the Inspector General and all the concerned bodies like IPOA to look into this matter. Wameenda kukuletea uniform chafu.